Machiegni to mokwongo mag thund weche mabende waikoni gi lak sechegi. Apisa madito magarita ng'iyo chala mar weche magarita e gwenge mag Angata Barikoi e kaunti ma Narok. Komachielo ni moko kuom jodak e sub-county ma Rongo koro dwaro mondo sirkal otim nonro ne obila e sub-county no. Mabende giwacho ni osebedo katiyo machiegni kod kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah. Esejigi maskunde yepo ne tam mar ariyo jonyuol mathoth ywago pek mar ngima kendo thothgi ni kod luoro ni wach chulo school fees kidek bedo midhiero mapek. Machiegni apisa madito magarita ng'iyo chala mar weche magarita e gwenge mag Angata Barikoi e kaunti ma Narok bang' ng'anyo gi tulo manyotimore gwenge makono e wi ywaruok e weche mag lo. Ji abich kamoting'o nyaka japuonj moro nyochiel gi magina ma owito ngimagi e kinde tulo no ka abiriyo mamoko to nyoring godo e od thieth ma Angata level 3 ka gin gi hinyruok marach mokalo. I really appeal for calm so that our senior officers who will visit the place can have the opportunity to assess the situation and find ways of restoring full normalcy in the area, and also to give leaders a chance and to give the ministries responsible also a chance to go to the ground and resolve this issue amicably. Kwa machielo bende ni riwruok mar Amnesty International bende koro dwaro mondo omak obila mabende tudo gi nek mar ji abich mabende obila nyochilo gi lisasi kendo wito ngimagi e kinde tulo no e gwengego mag Angata Barikoi e kaunti no ma Narok. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni moko kuom jodak e sub-county ma Rongo koro dwaro mondo sirkal otim nonro ne obila e sub-county no mabende giwacho ni osebedo katiyo machiegni gi kanisa no mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah mabende itudo kod puonj magalagala. Jodago mabende ne loso bang' romo kod komishona ma Nyanza Flora Moroa mabende notimo limbe kanisa no mayudore gwenge mag Rongo owacho ni obila ne limo kanisa no kinde ka kinde kapok ne olore. Koke kaunti ma Migori George Juma miyo waler mathoth wi wachni. Eseche makoro piny wach dhi nyime kod timo nonro kawo tonde kod kanisa no mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa mayando lor kod piny wacho juma achiel mokalo ka iteno kod puonj magalagala kod ketho moko kuom oganda gwego mag Rongo bende kod dwaro mondo tinde rite kwe e sub-county ma Rongo bende kod tim negi nonro ka giwacho ni moko kuomgi yande chiemo kod jotend kanisa ni. Sisi tunalaumu serikali kwa sababu mtu kusikwa asiri kwa siku moja, uende kwa serikali aweke ramuri ya chifu na muri sengine, na mtu pia akona watu wake, hakuna mwenye anasasa tu na bila mkewe au bila watoto wake. Sasa tunalaumu serikali. Jodagi marongo ne oriko wuoye kinde limbe mar kamishona ma Nyanza Flora Moroa ma oriko ne olimo kanisa ni mane olor kama bende ne osingo ne odhi kawo okang' mar chik ne apisa moro amora mar piny owacho machal ka gima yande ne onge gima ne timore e kanisa no toling. About some security officers getting returns from the church, others getting sponsorship for their children. That is very good information also we are able to gather, and you see it's very important that we came because we didn't have all this information. So consecutively, if you have any officers, government officers who are colluding with people who are breaking the law, then it's very unfortunate because they are doing what they are not supposed to be doing, and we are also going to crack down on them. Moko kuom oganda ma odak e luora mar kanisa ni mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa wacho ni moko mochindo rite kwe ne ineno ka kinde limo kanisa ni kendo gichich ni ne ging'eyo gik mane dhi nyime kanisa no to ne giling' thi nikech ne imiyogi asoya. Kwa sababu walikuwa nakulia kanisa, kuna pesa walikuwa wanapatiwa behind the door, na pesa walikuwa wanapatiwa, wanakula pesa ya kanisa. Sasa hata kitu kibaya kitendeka hapo kanisani hawangeweza kuingilia kwa sababu walikuwa nakulia hapo. Hata kuna mapolisi pia walikuwa nakujanga wanakaa tu hapo, walikuwa marafiki za watu wa kanisa na kuna pesa walikuwa wanapatiwa. It's very important for all of us to take charge of these happenings which are happening in our society because police stations, chiefs and whoever, police officers cannot be in every place. So information that you've just shared is very crucial. Information that you'll be able to gather from the people of Opapo is also very important, and we are going to act on it.
Joseph Ngare wacho ni gimong'eyo en mokwongo gik magalagala mando osebedo kadhi nyime kanisani moko tindo arita kwe yande ne ong'eyo to ne giling' thi nikech chal ka gima ne gikawo asoya kawuok kuom kanisani. It's a well-coordinated program between the activities that are taking place inside these particular premises and the security organs. That is what I can say, because you would see several big cars are coming in. When a big car comes in, that person, if not a politician, must be a very serious business person. But when you look at the way the church looks like, it does not attract those big cars unless there is a shoddy deal. So this deal, they have concealed the information. And nobody should be cheated. Jodak marongo penjo gimomiyo moko mapisas mag piny owacho ne chiwo bok mar hik kata burial permit mar yie mondo koro moko moganda oike kanisano. Under what condition? What kind of conditions were checked to issue this particular burial permit? And therefore, if actually possible, let every person who was concerned in issuing this burial permit to be held responsible. Kamishona ma Nyanza Flora Mwaro mabende okwayo oganda mondo koti machiegni kod tend arita kwe ne owacho ni koro gidhi nyime kod timo pedha ne kanisnigo mabende koro tiyo e tok chik. We are going to do a serious crackdown on all unregistered churches. And maybe for the members of the public who will be able to watch this, I want this information to go out there, that we are not going to tolerate radicalization in this society, and all people who are operating churches must make sure that they are registered. Nenya Kalondo Maramoikuke County Mamigori, and Joe Juma. Esechegi maskunde yepo ne tama mar ariyo jonyuol mathoth ywago pek mar ngima kendo thothgi ni kod luoro ni wach chulo school fees kidek bedo midhiero mapek. Magi giwacho ka jopuonj bende ywak ni skunde ne olor ka thoth jopuonjre pok notieko chulo school fees ka piny owacho bende ne orem chwalo omenda duto mag tayo somo ne skunde. George Aoko nigi ler mathoth ka kaunti ma Mombasa. Kawuono iyawo skul, jonyuol to winjo matek kabisa. Igo wang'ie school fees manyocha nindo, manyocha jonyuol oko clear. En pesa mang'eny. King'iyo kaka nyithindo mang'eny drop out from school because of the lack of school fees. Nikech uchumi ubaro gindale. Mano Reverend Francis Opana, main director sikund sekondar mar St. Francis Day Start Kongowea Mombasa, kayuak ni midhiero masani kwa yepo mar sikunde en onge mar omenda. To ma momiyo akawo thuolo ni mar mondo akwa sirikal mamalo mondo ka giyie to gigony governors mapiyo piyo mondo ochiw basari e wik ma yawo skul ni mondo nyithindo moko manyo penyo heo oyud kaka dok skul. Jonyuol ywak matek kabisa ni gionge pesa. Date bende mane sirikal oketo ma yawo skul ni, it is not favorable to the parents. Grace Olo en janyuol Mombasa. Ne nyithindo yawo skul e seche ma piny tek ma ng'ata ywak ma pesa bendo lal. Ng'enjo matiyo mategemea mshahara motero nyithindo skul pok oyudo pesa. To nyithindo bende nyaka yawo skul. Mar ariyo kata ka jopuonje mag skunde mopogore opogore pok oyudo capitation mimiyo gigang'o gi sirikal. Koro miyo kata ka nyithindo dhi yawo skul to dhi bedo matek kaka nyithindo mondo chaki. Moko ma travel madhi oko kata masomo oko mar Mombasa County, jonyuol pok oyudo transport, jonyuol pok oyudo school fees, jonyuol pok oyudo kata pesa moko mane nyiewo gik moko matindo tindo midwarore e skunde. John Badi man jatend jonyuol e sikunde machangamwe to ne ojiwo derepe mondo mi obed motang' e apaya to chutho e sechegi ma jopuonjre dok e sikul. Koro sana anyalo mana kwayo ni derepe duto manie ndara girie mitokni mamos mondo nyithindo chop e skul, to moloyo janyuol moro amora be makowo nyathine kadok e skul. Kineno ka mtoka osepong', kik iket nyathi e mtoka mopong'. Ket nyathi e mtoka ma nigi nafas, kata kaber yud namba driver, conductor. Ka nyathi ochopo e skul, igo sime skul mondo ing'e ni nyathi osechopo. Komachielo, jonyuol go ne obedo kod kiawa e wi chenro mar somo midendo ni CBC. Ing'iyo kaka kor gimno biro ka ni CBC ni. Ng'ama understand CBC onge ni CBC ni ne en ang'o. Ng'ama nong'eye ne en Matiang'i manobiro kode, Matiang'i mang'e kuma noae kode gi gima nodwa notim kode. But jomodong' ma koro ichuno ni mondo implement gi, jogi kia gimoro amora about CBC. I recommend that Kenyans should go back to the old system of 844. Mano is the way to go. If gini mokwongo it is too expensive, onge ng'ama winjo ni to gini en ang'o to nego time nang'o CBC ni. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, and George Aoko.
Sirikal ochungo chenro duto mag lando tuke mag goyo punda e mbui kod ute fwambo duto ma pacho kae kuom ndalo 30. Bende wach mar tiyo gi mbi mar jok ma bende nigi huma kata celebrities kotudore gi weche mag goyo punda bende ochungi. Kembe mag goyo punda duto idwaro ni mondo chwal lendo magi mag ohala mondo mi opuodhi gi duol mochung'ne tayo sinema e pacho kae Kenya Film Classification Board. BCLB bende okwayo od bura mamalo mondo ru kalo paro machika mar go punda kendo Media Council of Kenya bende onego keta yanga chike manyien mag lando weche mag go punda. Kwa dhi nyime wayudo bende ni jotelo ma kanisa gwenge mag Naivasha oseyo sirikal kuom rem siro jogo mane ulodare miechgi e gwenge mag Mai Mahiu. Midhiero no mabende noweyo ka ji mohewo 60 nowito ngimagi higa achiel mokalo. Giwacho ni piny owacho pok ochopo singo mane oketonegi. The president assured us of secure land for our people and promised to compensate those who lost their homes and livelihoods. It was also promised that the government experts would be dispatched to access the flood pathways and determine whether our community could settle in those areas again. However, 1 year on, we see no tangible action. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni piny owacho ma Siaya kokalo kuom migawo mar jamni ochiwo dhok maromo 146 mago ma bende okawo omenda maromo milion 8 ne jopith mag jamni e West Alego Ward ka chung' bura ma Lego Usonga. Jamni go bende ne ochiw ne jopurgo kokalo kuom grube magi nyasi ma bende ne obagi gweng' ma Sirinde e South West Alego location. Kolose kinde nyasi no MCA ma West Alego Ward Felix Okumu wacho ni jamni go ne okete budget ma dongruok mar ward no mondo amano mabende ne geto tingo malo ngima jopur e ward no. Na keto budget mar nyiewo dhok mipogo West Alego groups negi nonego wanyiew dhok 146. Koro kalure gi namba mar dhogo negi ng'eny, koro ne dak wachiw gi dichiel. Koro first batch nyicho watumo last week Friday tarik 25 mabe nodhi successful maber kabisa. Koro second batch emwatumo kawuono, koro gino ber kabisa. Amedo koro mondo mi apog grube dhok mondo mi in future gibed gi chak na en pesa mang'eny, gibed gi roe monyuolre, ginyalo chulo nyithindgi fees. Bende wacho ni gidwaro ting'o malo pitha mar gwen e gwenge makono. Group moyudo dhiang' en koro wadhi miye gweno. Koro chaka dhi loso kar gweno. Ang'en wadhi wuoyo kaka county. Koro ken gima gik katende. En gima koro dwa dhi deeper and deeper. Koro kiseyudo dhiang' adhi chak loso kar gweno bende biro ni full swing. To in ng'ama nyo koyudo dhiang' in ma koro dhi yudo dhiang'. Watieko mano kendo wapenjre to dwa nyiew diek grombe kose. Wadwa ni waketgi ka agriculture mbele. Orengo chiw kodhi kod fertilizer kochiwono to judiero koro ket dhok to koro pitho bedo matut. Jogo mabende noyudo jamni go ne onyiso mor margi kendo goyo erokamano ne piny owacho ma Siaya. Aduoko ne MCA marwa erokamano kuom gimotimoni. Wan kaka group ne wasebet, wan ji 42 wadwa pidho dhiang' no, bo dhiang' no wane manufaa mare, wan ne gimokelonwa nikech wan ready, waseikre moromo. Wan kaka economic activity marwa e gweng' ka en gama agriculture. Koro kaka wan wang'o dhok amorgo, waduoko erokamano maduong' okonyo maber ahinya. Kata kaka gruba nwasepango ni ok mana momiyo wakende, wabiro ng'iewo nyaka moko mondo mi group odongre. Mani mabendo kelo giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi elak seche gito mag thund weche mabende ne waikoni. Apisa madito magarita ng'iyo chal mar weche magarita e gweng' ma Angata Barikoi e kaunti ma Narok. Mokuom jodak e sub-county Marongo koro dwaro mondo sirikal otim nonro ne obila e sub-county no mabende giwacho ni osebedo katiyo machiegni gi kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah. E seche gi maskunde yepo ne tam mar 2 jonyuol mathoth yuago pek mar ngima kendo thothgi ni kod luoro ni wach chulo school fees kidek bedo midhiero mapek. Watude koromo kanyo saa 8 kosochiko ni weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge.
mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelne gi Cooperative Bank. E kinde ni mar back to school inyalo chulo bills ne duto kitiyo gi Coop ATM card mari kata M-Coop Cash App kata kidiyo *667#. Ketne nyathini pocket money direct nyaka Coop prepaid card. Chul school fees direct kitiyo gi paybill 4002222. Or kwayo mar hola miyudo sano nyaka maromo Sh500 kidiyo *667# kata M-Coop Cash App. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni mane en jang'wech kendo jaloch mar mitas 5,000 kod mitas 10,000 Vivian Cheruiyot owacho ni ochano dhi e rutaya bang' higa achiel kata higni 2 mabiro. Koloso chieng' Jumapili kinde ng'we mag London Marathon, Cheruiyot nyowacho ni pod en gi ng'we mamoko mabende onego bed ni otieko kendo obro neno ni otieko gi yo makare. I think I'm going to do some marathons maybe. I don't have much time to run, maybe 2 to 2. I think maybe 1 to 2 years I will just put off my shoes and just relax. Cheruiyot kata kamano omor kata odoko ni ne okawo thuolo mar 5 ng'we mag London Marathon bang' donje piemno moleo. I'm so happy for the position that I got today. I want to say that I got this chance to come to London at the last minute, and I want to appreciate London for giving me that opportunity. I want to say also I'm proud of myself. I've done a lot, and I think today to be 50th position, I'm really proud of myself. Cheruiyot kata kamano owacho ni ng'we mabende pod odong' godo geno ni obro loyo gi kapok odhi e rutaya. I was training well. I was doing everything, and I was to run Ambach Marathon, which was done today. So when I got the chance to come to London, I cancelled the Ambach and just come this place. Komachielo ni kocha mar team mar Rising Stars Maxman Humphrey Aroko geno ni gibiro timo maber e kinde mabende gibiro rakore kod Morocco e chak tuke mag Africa Cup of Nations e pinya e bomano ma Cairo chieng' tich ang'wen. Kocha no wacho ni en thuolo makare mabende giyudo kendo gibiro neno ni gitiyo kod thuolo no e yo maber. Mimi naweza sema so far so good. Tuna train poa. Kila mchezaji ana show up na aim yetu sisi sote ni kuwin tournament. Ni pressure poa sana. Kuna wachezaji wengi wako under 20 lakini mimi kwa among the list ni opportunity pia. Kawatieko weche mag tuke gi lakseche giani 3K Club mabende en club no mabende tugo e National Super League ne okoso yudo points adeka banka ne omagi points adego bang' kata tok rem chopo kod ambulance margi mano mabende ne giwa tenda tukego ne wacho ni ne ogichopo kod ambulance no mano mabende ne okoting'o masinde duto mabende dwarore kapok ne ochak tukego. Points adego koro nyicha ne omi team no mabende no onego bende girakre godo mano mabende lungone Kibra Black Stars. On a game against the Rajan Gogo yenye ikuendelea due to an ambulance failure. Service provider wetu wa ambulance ilipatikana imechelewa, alafu wakati ambulance imefika kidogo kuna few items zile ziko kwa ile checklist ya federation hazikupatikana, so kidogo hakukuwa na time because already ilikushafika time ya kick off na hakuna vile tungeweza kusource from other hospitals because the time was already running. As sheria na vile sheria za federation zinasema, if a team fails to provide an ambulance ikiwa well equipped na ile now then inamaanisha hizo points zinaenda. So Rajan Gogo awarded 3 points na 2 goals. Giesani club no mar 3K omako thuolo mar 10 kod achiel National Super League kod points spread kod auchiel. Watudo koro mokanyo sapar ne weche mamoko mag tuke. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo.
Roda boduogo saboro gi sochi koko bokelo ni weche manyene machuo koro mosaparo bokelo ni weche manyene adimba. Saina bidio kalo dakika 20 tende ni thuolo na mar bide studio serumo. Kato rumo kikisudi kasuku Rafael dhita e chendo mar donse to kata kamano. Sapagari e wangi warume Ramogi TV wadhi penjo laktari. Ilongani Ruth Otieno oriti masane. Siaya Osiepo miti chini yako yuki Osiepo dede boni majaseme Osiepo please jagwa sinya uchi Osiepo hajale gorandako Osiepo mondi joni majasiaya Vinie Kampala City Vinie Kampala City nyumbani kwetu Osiepo dede nyauchi Mosiepi Osiepo mondi Isaya Mosiepi Loitas from Kampala, Uganda Tickles giggles Joshua mtoto wa London William Ochienge Pongezi kwako Wapo ikiera kiwi no sepa